Oimore nya Kwaramogi kamano kuom yiero Ramogi TV saa 3 mar otieno en odiechieng' magigo mathoth timore pacho kaendi wang' apaya mana jatend piny Kenya William Ruto singo ni obiro yawo mar mondo mi oyar kowuok Mau Summit mano mar ironi madhi yono duto Nakuru kakadho Gilgil en mano makoro odiechieng' ma kawuono ne oyawo ayanga gedo mare gi singo mathoth. Weche mag siasa bende okwako pacho kaendi to ka jogo manochung' ahinya to gi duond bura mar UDA ODM thothgi noyudo kombe yiero maduong' mano bag nyoro odiechieng' no manyoro kod IEBC osekelo paro mopogore opogore to kod weche mag siasa makoni kod kocha kaachiel kod weche motenore kod somo to kod kwan mwandu moganda ntiere godo e pacho ka magi to kod moko mathoth Nyakwaramogi magi weche momiyo pek. The Member of Parliament was supporting an opponent from Fort Kenya. That is at least, there's mitigation in that. Like if you are supporting an opponent and you think you are that brave and that popular, run, resign. Jagoro mar UDA Hassan Omar onyiso jokanyo mage mobalo wetao kendo wuoge duond burano. The election day process was affected by reported and verified cases of electoral-related violence. Wog elogo se utulo manokwako yiero madundo kanyiso bilo ka okang' ne joma ibiro yudi ni nosiayo tulogo. Kech wang'eyo ni kandarano yaw maduong' to lal mar ngima biro bedo matin ajali ok bedo mang'eny barabarano kendo geche biro ringo kanyo maonge ketho sa kendo wakwayo ni ndara miloso sanini kik bed politicized in any way. Joriembo gi jowuoth omor gi chako gedo e apaya mar ironi Mau Summit ka giwacho ni dhi keto wuoth bedo mayot. Nyakwaramogi laiwa duto mag tudruok in mago ma oyaw in thuolo ma tudri kodwa nyinga Ucheng' Emmanuel jaloko maro en Wilson Ochuka bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako en ni jatend piny Kenya William Ruto ochiwo siem ne josiasa maketo piny owacho tesre ni nyaka gichiw chenro mag ne oganda jo Kenya. Kaluwore gi Ruto josiasa go siko mana kawacho ni gibiro neno ni odhi dala kada bedo ni gionge chenro makare ma dongruok manyalo konyo piny Kenya sudo nyime. Ruto loso tok yiero madundo manotime kuonde chung' od bura mopogore opogore kowacho ni piny owacho ma manywando nyiso mbi mare e yiero makamano kendo jogo ma ok sir piny owacho nyaka koro ti mariek. Kuna watu Kenya hii wamezoea maneno ya bure. Wakikuja hapa mtawasikia ni watu hawana agenda, ni watu hawana mpango, ni watu hawana sera. Watakuja hapa wawaambie maneno matatu peke yake. Hakuna kitu kingine watawaambia. Watawaambia one term, Kasongo, must go. Mimi niliwapatia ilani. Wananchi wamerudia jana. Si wananchi wamepatiwa ilani. Kama ni one term, Kasongo na must go, chuma chenu kimotoni mtaona kivumbi. Tutawazamisha asubuhi na mapema. Hao watu watatembea wakitembea. Duond bura mar United Democratic Alliance mano UDA koro kone jo siasa mag duond burano mosebedo ka obalo mondo mi ogwe tao moloyo dhi nyime gi pingo chung' mar duond burano. Jagoro maduong' mare Hassan Omar lero ni UDA pod ni kod mbi mapek kendo gin gi geno ni gibiro tiyo maber e yiero maduong' mar higa mag 2027. Eric Owenga nigi ler. E yiero madundo ma yande obagi tich ang'wen mar jumani yande onyiso pogruok maduong' e duond bura mar UDA. Ma eri kalore ni moko kuom jotelo yande timo kisera ne jochung' e duond buche mamoko gino mane omiyo jagoro mar UDA Omar Hassan ogolo siem mager. Again, if you are supporting an opponent and you think you are that brave and that popular, run, resign. Raila Odinga once upon a time when he decided that his place was no longer Fort Kenya, he resigned and ran for his Langata seat on an NDP ticket. Sasa huyu kama wewe ni bullfighter, kama wewe sijui ni Masai warrior, Moran sijui of the first class, resign. Senator Makaka Boni Halwale mabende en jakanyo mar UDA e yiero madundoni
ne oriwre kod kweth makwedo piny owacho e siro lwedo jachung' mar DAP-K Seth Panyako. So I'm asking Bonnie, he's my good friend by the way. Bonnie is one of my mentors in politics. In fact, I would want us to test him. Aende atukue tikiti ya DCP asimame. Ni DCP ama ni DAP-K? Yeah, DAP-K asimame. Tujaribu. Sasa kiende akachukue DCP asimame. We are ready for this by-election. Sini kupimana nguvu. They are bidding their time, wanting us to negotiate with them. Some of them, you are saying that they are willing to talk to William Ruto because they think they are kingpins of their region. You can't use blackmail on this government and this leadership. Seche ma duond bura mar UDA medo sungo kendo pako loch margi ahinya to Malava mokum jotelo makwedo piny owacho osingo chopo e doho mar kwedo duokogo e wi mano magiwacho ni yiero no ne mibadhi kod kuo mar ombulu onuro mokalo. We also want to consult with the candidate with a view of pursuing this matter in court, because what happened in Malava was not an election. It was a criminal activity. Yeah, right from campaigning, where goons were deployed. Some of us, our security was removed. I'm sure you also witnessed voters being bribed while they were queuing. The heavy deployment of security officers in uniform. Kalore kod duoko mag yiero madundo no, duond bura mar UDA olero ni mbi margi kaka chama pod ni malo kendo gin kod geno ni gibiro timo maber e yiero mag 2027. Duoko mar riwruok makwedo piny owacho okiro ne lwetgi. So it's time that you stop your violent approach or your call for violence. Every other time you are threatening this government, you are threatening this country with violence because sijui uko na mlima, sijui uko na nani. Even that mlima has demonstrated to you it is not subservient to you. We condemn in the strongest terms possible these cowardly, undemocratic and criminal activities that were perpetrated by people very well known to the authorities. We demand for immediate action against culprits by both the police and the Independent Electoral and Boundaries Commission. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom jokanyo e duond bura mar ODM kadhodh nam chumbi monyiso jokanyo e duond buche mamoko mag siasa mondo mikoro ikre ne piem mapek e yiero maduong' mabiro higa ma 2027. Magi ne giwacho bang' jalar kom od bura ma Magarini gi otiko mar ODM Harrison Kombe bedo jaloch e yiero madundo mane obagi e od bura no mantiere kaunti ma Kilifi. Joja oko nigi ler. Kinde machuok kende bang' duol mar IEBC lando Harrison Garama Kombe kaka jaloch e yiero madundo mane obagi e od bura ma Magarini Kilifi, johera mage ne jowuok oko kendo nyiso mor margi kaluwore gi duokono. Kombe mane laro komno kod otiko mar duond buch ODM ne obedo jaloch bang' yudo ombulu 17,999 kiluwe gi Stanley Kenga ma bende ne laro komno kod otiko mar DCP mane yudo ombulu 8,997. It is my utmost pleasure to declare Harrison Garama Kombe as the duly elected Member of Parliament for Magarini constituency. Shukuru wote wale walionyosha mikono yao katika safari hii. Nisiwasahau wale tuliokuwa tunagombea pamoja, maana pasipokuwa na watu wa kugombea pamoja basi hapo hakuna mashindano. Sahihi tumemaliza hizi kura na nilisema pale mbeleni, leo tunasherehekea Kombe na watu wa Magarini na Kilifi kwa jumla. Baada ya hapo wale ambao kwamba wenye nyingi tutaambia nyinyi mko na mdomo, sisi tuko na watu. Na wale wapinzani nataka kuambia walikuwa wapinzani wa dhati, tuliusikia uzito wao, lakini asiyekubali kushindwa asimshindani. Jotelo mopogore kotel na gikod gavana ma Kilifi Gideon Mng'aro kod nyawadgi ma Mombasa Abdulswamad Sharif Nasir ne jochiwo siem ne duond buche mamoko ka ginyiso ni duokono en ranyisi mar kaka weche biro chalo e yiero maduong' mabiro higa 2027. Nishukuru pia Rais wa Jamhuri ya Kenya jinsi alivyonishika mkono
na kutembea pamoja nami katika safari hii. Na tumwambie Mheshimiwa Rais kwamba sisi tumesema hapa tuko kwa broad base, na asante sana kwa support yako, vile tulishirikiana kuweza kudeliver. Kama chama cha PAA sisi tutashirikiana kwa hali na mali na wenzetu wa ODM na wengine wote wale ambao wanafikiria kama sisi, kuhakikisha kwamba Mheshimiwa William Ruto anarudi kama rais tena tutam 2027. Ne bende gichiwo ote mar puoch kod pak ne jatend piny Kenya William Ruto magikoni ne osiro gi ang'wech makamano, kendo nyiero mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua magituoni ne temo keyo propaganda ewi yiero no. Ndugu yangu Gachagua, hii ni tela tu, 2027 utaruka viusasa, utaona kiti kwa viusasa. Sisi nimewaambia kwamba sisi kama team Pwani tutahakikisha kwamba hii Pwani tuna bado simama imara na chama chetu cha ODM. Mimi nilisema sitajibu, lakini leo tumekuja, tumefanya bidii, sasa tumemjibu kwa vitendo. Na 2027 wembe ni huu broad based government inshallah. Nawaambia wale wenye masikio na wauma dawa yao ni OD. This area hatutauziwa ukabila, hatutauziwa lugha ya kuweza kugawanya watu, hatutauziwa lugha ya kutukana, sijui mambo ambayo kwamba hayana maana yoyote. Kata kamano, kwan jogo ombulu mane wuok oko ne ni piny mokalo kipimo kod jogo mondikore, ka duol no ne oyango ni e kind jogo ombulu moheo gana 80, ji gana 27 kende ema ne jowuok oko mar goyo ombulu, ma en mana kwan atamalo 34.7. George Aoko, Ramogi TV. Riwruok mok mar piny owacho ma keto nyong'ong kendo rango weche mag yiero chiwo lipot mayango ni yiero madundo manyoro nyotimo tulo e kinde ma kwan man piny mag jolut ombulu ema nowuok oko ma lut ombulu. Walter Nyambaga mioler. Seche manok tok yiero madundo manyota kod duol matayo yiero kod keo pacho ka IEBC e kuonde chung' ute bura 6 kod seneta 1 kanyakla kod ward 17. Riwruok mok mar piny owacho maketo nyong'ong e weche mag yiero kod ratiro mag oganda ILOG okoni yiero manyoro otimore makare kata odoko ni achiedh nade moko to nyoneno. This is the first test for the new commission which has come into office. It's like being thrown into the deep end, but they have a secretariat which is very experienced, which has been there. I think they did in terms of the technical aspects of the elections, based on the findings that we have, they did well. Lipot mogol kod ILOG olero ni tulo kod rakruok maka kod kacha nyoneno e kar luto ombulu ma Kariobangi North Primary School, kama ojende nyomako men kod kweth mag siasa masiro jotelo mopogore opogore ka ywaruok mar laro jamna manyochwer kilombo godo jolut ombulu bende nyonene lela e kinde yiero no. Violence at polling stations. At Kariobangi North Primary School, Kariobangi North constituency, groups of youth engaged in clashes arising from political differences. Based on ILOG's observation and findings, the election day process was affected by reported and verified cases of electoral-related violence, logistical weakness during the opening, high levels of assisted voting with incomplete secrecy safeguards. Lipodno mar ILOG bende ong'wana men kod jatend duond bura mar maendeleo Chapchap Alfred Mutua manyol law kendo kiro oke tesend lut ombulu Mambumbuni e kaunti wa Machakos. ILOG okone dhawe e kinde duond bura mar UDA kod Wiper Party bende nyoko nyiso kido maber. ILOG bende yango ni bedo mar ji moko podhi kod duol mar IEBC nyo medo nyayo chochni mar chenro no. Incidents involving political actors and super agents. We noted that there were high-profile political actors disrupted polling in isolated cases, for example, in Machakos and Embu. Lipodno bende ni nitiere jogo manyogoyo tipo mag kaka giluto ombulu mondo moro jochama gino madhi ataro kod chike mag kuong'ruok mar kanadiera. ILOG wacho ni Judito Mideo nyonyiso agoko e kaunti ma Embu ndo temo dhi agwenya kod dwach IEBC. E kindeno bende nyiepo mar ombulu bende nyotimore lela. We documented instances where voters photographed marked ballot papers inside polling stations,
Security officers and agents intervened and instructed voters to delete the images. This act constitute clear violations of electoral law. Mondo ketie tim mapiyo, ILOG bende ojiwo duol mar IBC mondo bed kachiwo ote kata wach e kinde ka kinde moloyo rito nyaka weche kethre. Bende ojiwo duol mar IBC mondo chiw thuolo maromre ne agent mag jochung'. Okone nyaka IBC rid chike mag yiero. ILOG dwaro ni mondo IBC ochiw tiegruok ne jolut ombulu makare. ILOG bende ojiwo duond buche mondo ochiw luor ne chike mag IBC. Migawo mar obila NPS bende omiya gete mar nono kendo kawo okang' mar chik ne jogo modhi ataro kod chike mag yiero. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Jachung' mar ODM Boyd Were olandi kaka jaloch e yiero ma kar chung' od bura ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Boyd noyudo kwan ombulu 16,819 kiluwe kod jachung' ma ochung' kar kende Philip Aroko mane oyudo ombulu 8,796. George Juma Mewaler. Ongondo Boyd Were 16,000. Bang bedo kod kampen mayetek tweta, jogombule kachube ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay gigo to koro ne obedo jothek ne jochung' 10 mayande ne wuok oko mar laro komne e yiero mano bag kod duolno ma ochung' ne yiero kaachiel kod kiew e pacho kae IEBC. Jachung' mar ODM Boyd Were ne olandi kaka jaloch e yiero ni kod ombulu maromo 16,819 ka iluwe thuolo mar ariyo kod Philip Aroko mane ochung' maonge duond bura moramora kod ombulu maromo 8,796 ka thuolo mar adek ne okaw kod jachung' mar MDG Collins Omondi madombulu maromo 4,796. MP elect is Honorable. Jochung' mamoko ne gin moting'o Isaac Kiche madburano mar Kenya Moja Movement madombulu 201, Robert Bior mane ochung' maonge duond bura moramora madombulu maromo 519 kaachiel kod Rateng'o Koth Kotiende madburano mar United Progressive Alliance madombulu maromo 72. Jesse Okelo madburano mar Democratic National Alliance nodombulu maromo 55 ka Linda Oko mane ochung' maonge duond bura moramora nodombulu maromo 26. Jochung' moko ne en moting'o Robert Ouma ma Liberal Party of Kenya madombulu maromo 17. Kamano mogik ne Ishmael Omondi Koyo man National Liberal Party mane dombulu maromo 98. Jaloch e yiero ni mar Kasipul kod otiko mar ODM Boyd Were mane wuoyo bang' koselande kaka jaloch kod IBC ne osingo tiyo ne jodak ma Kasipul e yo makare. I want to thank the people of Kasipul for believing in me and entrusting me with the responsibility to lead them. I also want to thank our party, our great party, ODM party. I want to thank our leaders led by our member of parliament, MCAs, our party chair, Her Excellency Governor Gladys Wanga, for believing in youth leadership. Were ne wanodhi neno ni weche dongruok duto mane wuon mare ma osenindo ng'ondo Were ne ochako duto koro chop kare. The people of Kasipul have done their responsibility of electing a good leader. So it's for me now to work for them diligently. I want to urge everyone in Kasipul, let's embrace each other and let's maintain peace so that we can bring development to the people of Kasipul. Jako mar ODM kendo gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne opojo kanyogo mag ODM mando spido ka koro timo campaign motegno mabendo me nyaka sani jachung' mar ODM koro yombo. I'm very, very grateful to the ODM party, the party machinery, our leaders, some of whom are here, Honorable Dr. Gogo, Honorable Kaluma, many who are not here, our grassroots ODM leadership in Kasipul from all the polling centers who spent many sleepless nights to ensure that we turned around a very, very strong and landslide victory. Wanga wacho ni ma en ranyisi ni ODM pod otegno kata bang' tho mar ogai mar ODM Raila Odinga. The ODM party remains strong.
remains resilient, remains ready. And for those who wrote off ODM because of the passing of Baba, I think they have now seen for themselves. This is also a very big honor to our departed party leader. Mokomre ruoge mane ng'iyo kaka ne itimo yiero ni e kachumba ma Kasipul wane yiero ni otim maber. Kata kamano ok gimor kod koko mane onenore e moko gwenge ma Kasipul. We have shared our views as observers. We can say that this election has been fair and accountable within this constituency. However, we saw a lot of challenges in terms of some people who tried to distract the elections, but the swift actions by the security apparatus made the operation smooth. George Juma, Ramogi TV. Odhi Ugunja, Moses Omondi mar ODM ne oland kaka jaod bura ma Ugunja bang' yudo ombulu 9,447. Kwan mano pogruok mar ariyo e kinde kod namba 2 yiero no Laktar Johannes Orodi mane ombulu 1,819. Mondi okwayo jowetene mane gipiem go mondo oti kode kanyakla ne dongruok mar Ugunja. Steve Biko nigi malach. Bang' chenro mar luto ombulu rum ayanga sa 11 mar odhiambo mar tich ang'wen, apisas mag IEBC nochako chenro mar kwano kura e kuonde luto ombulu duto 116. Bang'e to ombulugo nochwal e skul sekondar ma Ambira mar Riewogi kendo dhialo jaloch. E lak sa 1 mar odhiambo, chenro mar kwano kura nochakore, gino manokawo thuolo mohew seche 7. Alure kod apisa maduong' mar IEBC Ugunja, Dennis Omari, kar chung' od bura ma Ugunja ni kod jolut ombulu 60,144 e ward duto 3 kendo noywayo jochung' 10. Kata kamano, mana ji 15,017 emane luto ombulu odiechieng' manyoro. Ma en atamalo 24.89 mar kwan jolut ombulu ma Ugunja. Duoko mar yiero no ne chalo kamae. Moses Omondi mar ODM noyudo ombulu 9,447 kendo yudo loch mar ariyo e yiero no. Johannes Orodi mar Wiper Democratic Front noyudo ombulu 1,819 ka Frederick Ochiel mar UDM to noyudo ombulu 1,200. Benson Obol mar UDM noyudo ombulu 1,171 ka MJ Okumu mar Federal Party to noyudo ombulu 381. Vincent Olengo noyudo ombulu 333 ka Crispin Omondi mar KANU to noyudo ombulu 188. Lilian Akech mar Alliance for Real Change Party noyudo ombulu 182 ka Eric Ofiro mar Jubilee noyudo ombulu 91 e kinde ma Oliver Ochuka noywayo goro ombulu 56. Kane oloso kinde manochiwo oboke ne jaloch Moses Omondi, apisa mar IEBC Dennis Omari nopuoyo jochung' e yiero ma adundo ma Ugunja kuom nyayo kwe kinde campaigns, ranyisi mar lony mar demokrasia, kowacho ni kaka duol matayo yiero kod kiew, yiero no notim e yor adieri kod ratiro. I hereby declare Moses Okoth Omondi of ID number 21254651 has been duly elected as member of National Assembly for Ugunja constituency in the election held on 27th day of November 2025. Bang' yudo boke moyiedhi mayange kaka jaod bura mowal e kar od bura ma Ugunja, Moses Omondi nojiwo jogo manyocha laro kode komno mondo yie gitie tuch achiel mar chwalo dongruok ne jopiny ma Ugunja. My focus will be purely on development agenda. I'll continue to sustain the development agenda of this great constituency of Ugunja. I want to plead and ask those who competed against me that we must work together, because by the end of the day, Ugunja will remain one. And ask them humbly that we join forces and work as a team. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Ramogi tok bedo kod tielo mokwongo mar weche manyien bedo kaka oyo kata kamano kapok wakawo yueyo
ni tiere jogo mabende neno achiel kachiel kendo wacho ni Chieng' Manuel ni yo makare. Erokamano Jane Atieno ka intiere Embakasi Riverbank iwacho ni imor gi yiero manyotimo Ugunja iwuok Ugunja. Moses en jaod bura ma Gwengi kendo puoch gi paka ne Moses kuom yudo loch machal kamano. Jane Atieno kiwuok Embakasi Riverbank erokamano kuom kete kwera Mogi TV. Liza Chieng' ka nitiere Kisumu bende wacho ni Chieng' Manuel paneni eyo makare wamor kaka yiero nyotim duond bura mar ODM oyudo loch kuonde mowinjore. Kamano Liza Chieng' ka intiere gwenge mag Kisumu. Nitiere ng'at ma luongore ka en Lois Otieno gi Joel Otieno ka achiel kod Swini ka gin tiere e gwenge mag Homa Bay. Wacho ni Chieng' Manuel wanini makare chenro mar oimore wamori kaka duoko no bedo mar Boyd. Erokamano Swini, Lois Otieno kod Joel Otieno gino achiel kachiel ka gintiere gwenge mag Homa Bay. Nyakwara Mogi kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth moiku ni chenro mar oimore. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka uweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, home of discounts. Kokalo e chuny nam e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111 chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimo miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dier. Iolo ni mana ng'owa kuoye miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111, jokato gen 111 Ngeso ka ngeso, sachiel gi dakika 45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Kango ni miti. Ile miti ngumu sana ilikuwa inapatikana hapa nyingi. This family ndio wamefanya hii kijiji naonekana kijiji kabisa. Jaramogi was a polygamous. He had 4 wives. Kenyans, we lived with a human spirit, not a common human being. Personally, I didn't know that he could go before me. I knew Jacob was going to die, but not this time. And even that he could go before me. My thinking was that I'll die and Jacob will take care of my funeral. I want to name Raila something which cannot be cooked and eaten by human beings. Ati pale geto wakinywa na scroll tablet wanasema kuna msea kuhusiana meza ma tablet. No greater gift could ever there be than salvation's call. Ubunifu umeingia. Darasani tunapita.
Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ichagweno to ichao gwang. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. People's power! People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar oimore. Jatend piny Kenya William Ruto yango chenro mar wang' apaya mar Rironi Mau Summit mathoth ne bedo gi dhungruok ma nyamburko ahinya to kinde mag sikuku. Apayano duto romo kilomita 233 kendo biro ger tieng' ariyo. Kaluwore gi Ruto, apayano biro konyo bero chenro mag ohala kendo chiwo thuolo mag tije kendo keto yot e weche mag wuoth. Okinyi kawuono e gwenge ma Kamandura, Rironi, kaunti ma Kiambu, jatend piny William Ruto ochopo kendo romne kod josiasa mopogore opogore. Ruto ochopo e gwenge go mar yango chenro mar yawo wang' apaya mar Rironi Mau Summit. Wang' apayano maromo kilomita duto 233 ibiro losi tieng' ariyo ka mokwongo en apaya ma Nairobi Nakuru Mai Mahiu ma en kilomita 175 mabiro konyo e duoko chien dhungruok ma nyamburko. Apayano biro bedo kod kanyo michunge loche, daraja mar jowuoth, teini mag apaya kendo biro tiyo kod lony manyasani kaka yor bero arita. The Nairobi Nakuru Mai Mau Summit corridor will be strengthened to handle heavy commercial traffic, supported by new interchanges, truck laybys, pedestrian bridges, lighting, barriers, drainage systems, and intelligence transport technology to enhance safety. Komachielo, tieng' ma Nairobi Mai Mahiu Naivasha ma en kilomita 58 biro konyo e yor kowo mwandu kendo chiwo yo nyaka Naivasha Inland Depot. Apeini go duto biro romo e boma ma Naivasha kachakre Naivasha nyaka Nakuru. Apayano biro bedo kod lanes maromo 6, to mano mawuok Nakuru nyaka Mau Summit biro bedo kod lanes 4. Nyamburko matiyo gi apayano biro chulo siling 8 kuom kilomita ka kilomita kendo igeno ni gedo mare biro rumo e kinde thuolo ma higni 2. These upgrades will modernize the corridor, unlocking faster, safer, and more efficient movement of people and goods, not only across Kenya, but across East and Central Africa. This route is a vital artery linking Nairobi to Uganda, to South Sudan, to Rwanda, to Burundi, to the Democratic Republic of Congo, sustaining our economy, empowering regional trade, and expanded opportunity. Achiel kuom gigo Maruto wacho ni osethiro dongruok pachoka moloyo to gedo mar apeini en bedo ni piny owacho okosebedo kod omenda moromo machualo chenrogo kaka owinjore. Chal ma omiyo sirkande oriwo lwedo kod joket mwandu. These are the modern multi-lane dual carriageways designed, financed,
expanded, operated, and maintained through a world-class public-private partnership model. It is an investment of over 170 billion shillings, a living demonstration of what happens when government stops trying to do everything alone and starts doing things smarter and in partnership with the private sector. Ruto omedo ni apaya no bende biro duoko chien kwan masiche mag apaya kendo chiwo thuolo mag tich ne rawere. Efinya Kide, Ramogi TV. Jirem nyamburko matiyo gi apaya ma Kisumu Nairobi ka gitiyo gi Nakuru opoyo chako gedo kendo bero apaya mar Rironi Mau Summit. Giwacho ni kutieke to dhi konyo tieko wach mar ni nyamburko nindo ya apaya kaluwore gi weche mag dhungruok. Kaka wuono wayudo kendo waneno ka Ruto timo launching e ndara mawuok Rironi kochomo Mau Summit madhi nyaka Malaba, kendo waneno kolando ni osegolo bilion 48 mondo mi olos go ndarano. Wagone Nyasaye erokamano. Kech wang'eyo ni kandarano yaw maduong' to lal mar ngima biro bedo matin, ajali ok bedo mang'eny e barabarano, kendo geche biro ringo kanyo maonge ketho sa. Koro kinyalo lose to wan gadier ni gechewa malewogi ok bi lewo. Ka barabara obedo, ka gipanua barabara mobedo maduong', tapani biro bedo maber nikech geche koro biro yudo nafas magigwenyore maonge gimoro ni jam. Kendo wakwayo ni ndara miloso sani ni kik bed politicized in any way, kik kelie siasa, kik jomoko ne ni onge economic nini maber ma nyalo konyo koni and so nego be nodhi kamoro. Wan kaka jogo ma eneo Manyanza, Kisumu, Pasei to kata gi Busia gi jogo matiyo ga paya noero, wadwaro ndara noero mondo chop Kisumu kendo kaber to los mawuok Mombasa ka chopo Nairobi mondo mi wuoth obed mayot ne jowa duto. Lakteche kokalo riwruok mar KMPDU osingo mar manyo yore mopogore opogore ma tieko ywaruok ma gisebedo go kod piny owacho kanyakla kod migawo mar thieth. Gihango chenro mag tich higni 5 mabiro kendo gimedo kwayo piny owacho mondo ber lwasi mar tich mag lakteche ma pacho ka. Ochieng' Elvis nikod ler. Jagoro maduong' mar KMPDU, Dr. Dabji Atela, oyango chenro mar higni 5 madhi bero sekta mar thieth, kowacho ni ber ka girango yore mamoko mag tieko gwenyruok mabedo kinde ka kinde kod sirikal. Chuno nyaka wadhi ng'anyo, kata nyaka wadhi e ndara mondo ka sirikal owinjwa. Koro watemo ng'iyo all the strategies ma wadhi bedo go, ma dhi aspect mag legal strategy, weche mag media, weche mag engagement. To waketo be ni kaponi mago ok timo gik ma idwaro, ng'anyo no be ok wagolo oko. Koro magi waketo strategic plan ma 2025-2029. Kata kamano, wacho ni ber ka piny owacho medo bero lwasi margi ka gindiko lakteche higa ka higa kanyakla kod keto gik thieth. Duong' watemo ng'iyo kae ni ondik dakteche 2,000 higa ka higa mondo jopiny oyud thieth. Watemo ng'iyo ni gik ma sirikal wacho mag social health authority otiyo ma jopiny yudo thieth e osiptende mag jopiny, ok mana e private sector. Watemo ng'iyo ni weche mag equipment ma osiptal gibedo iye kanyo matiyo, magi mandiko ma 2025-2029. Jagoro mongerore e migawo mar thieth Uma Oluga osingo ni sirikal medo keto lwasi maber mar tich ka gisetemo tieko ng'ur ma osebedo e sekta mar thieth higani. So far sorted out all issues of health workers, including CBS. We are working very well with the unions. We've sorted issues of interns. We've sorted issues of UHC workers. And we want our healthcare workers now to go and treat patients the way they have been treated. Lakteche go kwayo jokanyo duto mondo oti kanyakla mar bero sekta mar thieth kendo neno ni otiyo makare. Dwaro society, jopiny mayudo thieth, dwaro patient, dwaro civil societies, dwaro other unions, dwaro sirikal mondo wati kanyakla kwa ng'iyo ni wach mar thieth omi kipaumbele e weche mag siasa, e weche te matimore Kenya ka. Ni mar ng'at mangima ema nyalo timo siasa, ng'at mangima ema nyalo idho gari, ng'at mangima ema nyalo bedo economist, gimoro amora dhi gi health mar dhano. Gima duong' madwarore en ni osiptende ka jopiny odhi to giyudo thieth madwarore. Onego bed nitie dakteche, nitiere yedhe, nitiere equipments madwarore te. To magi mondo tim onego bed nitiere dignity mar jo matiyo osiptal kanyo. Ochieng' Elvis, Ramogi TV. Jo-Kenya 125 nigi mwandu modhuro maloyo atamalo 77 mag jo-Kenya mamoko kaluwore kod lipot mogol mamulo pogruok e kind jogo manigo kod joma chan pacho ka. Lipot ni mabende ong'iyo sekta mar thieth gi somo
Dwaro ni piny owacho med keto maineno ni chenro mag sekta go chopo ne jopiny e yo mowinjore. Jael Lieta nigi mathoth. En lipot moyangi gi mor kod ilo. Kata kamano, gimanie lipod ni okel mor e chuny ahinya ni mar pogruok e kind jomomew kod joma yuto gi ni piny ni malo. 46% mar jo Kenya duto odak e dhier malalala kata dhier maratego malich. Dhier makopimni to demoni nindo. Pogni bire weche mopogore opogore. Niwengo mag pesa madhano yudo, joma chamo pesa matin ema ng'eny modhuro, jok mamuko sara ema ng'eny. Midhiero mag pogruok e kind oganda jo Kenya ni bende oyang ni nyisore kokalo yore mopogore moting'o nyaka uchumi mar piny. Economies run on two things: production and consumption. If there are no consumers, if there's no purchasing power to the majority, even the producers themselves, they get a drought. So it is important for us to constantly champion for equality, and that is why I commend Oxfam for this event. Piny owacho kuom mano idwaro mondo olok yore mag timo gik moko mamedo mayo jopiny kwe kendo teko mar ofuko margi. Jo Kenya mayuto gi nok ing'ado osuru ahinya molo jodongo gi. Iyudo ka jodongo gi ong'e yore mag yepogo osuru gi. Koro tax burden odhine joma yuto gi ni piny. Okumba mar konyo jok moti kata jok ma ni piny, lwetgi ni piny. Iyudo ka pesa mane miyo gi 2,000 igni mokalo nyaka ne chenro mar okumba ni chaki higa mar 2015 nyaka sani pod en manedi 2,000 e dwe. To ngima pek mar ngima osedhi malo gi e kinde ni eri. Pesa no krom pod ok kony jomotiko to jogo gin jok kata jok mani nweng'o gi ni piny to gin jok masani dwaro mondo tima giyude konyruok. Kopogore gi weche uchumi, chenro mag somo kod thieth bende oyang ni nyaka losi mondo gikony jopiny. We have a school feeding program here in Nairobi. It gobbles up almost 1 billion shillings of what Nairobi gets in terms of its equitable share. But because it is only implemented in the primary schools that are registered, it means we are only using that money to feed 30% of the school-going kids. We have had a conversation with the governor of Nairobi from the time he was elected. In fact, it was a campaign promise that this school feeding program has to be extended to the up-bed schools because those kids also deserve that meal. Onge yen. To kata mondo mi thiedhi yori dhi ng'iew syringe, magi gik makoro governors wa ka winjo adieri repodegi. Onego bed ni Kenya ok onego bed ni gike level no nikech wasedhi above other countries. Kumae kwayo gol ne jo od bura mondo ne ni oloso chike kata neno chike mantiere mamulo pok mag oganda okete tim kendo otiyo makare. Pod en lipot ma onego dhi onyisi kata dhi okony jo od bura mondo chake chenro maber ma sirkal nyalo luwo manyalo keto sirkal tesre mondo jo Kenya timang'o oyude nafu jo Kenya bende oyude ber. Act have brought an amendment to the Central Bank Act that will make cash payment mandatory option at any point of sale across the board. I've also introduced a bill in Parliament which I think has been sent to the government printer to institutionalize what I call nationhood science so that we teach these values from kindergarten all the way to university. The values under Article 10. Piny owacho nigi ting' maduong' mar duoko kwan jo Kenya mayuto gi ni piny ka kwayo ogol mondo pek mar usuru oket ne jogo momew ahinya moloyo jogo mayuto gi ni piny. Jael Lieta, Ramogi TV. Maukum jopuonj riwruok ma jopuonj Kuppet e kaunti ma Migori okwedo okang' mokaw kotend Kuppet ma keto alap ma Sony Green Stadium kaka kanyo mibiro lute ombulu mar yiero jotelo yiero mochan chakruok mar higa manyien. Jo Juma nigi mathoth. Ma otelo ne chenro ma yiero ma jopuonj Kuppet e kaunti ma Migori ma ochan chakruok mar higa manyien. Jopuonj malaro lew mopogore opogore e riwruogni mar Kuppet kod dhi nyime kod kampen mage e kaunti ma Migori. Piem mapek gene lemono mar jagoro marwako mar Kuppet e bade ma Migori. Leo bende nyaka sani koro pod make kod Samuel Rwa jasolo. Ji maro mang'wen osenyiso gombo margi e laro lewni mar jagoro e riwruok mar Kuppet. E seche ma jogo madhi laro lew mopogore opogore e riwruok mar Kuppet dhi nyime kod manyo ombulu, ng'ur osewuok kuom moko kuom jopuonj kaluwore kod okang' ma osekaw kod Kuppet mar keto alap mar Sony Green Stadium e sapkon mawendo kaka kar timo yiero ma ochan e chakruok mar higa manyien. Tera wendo e pap tiweyo Migori TTC kuma osetime yiero higni gi higni magi mokethore be onge.
ng'ato tiyo ni nyithi college itiyo go kwalo kura. Nyathi college mane manyalo kwalo kura to jopuonj mago kura gi temo puonjo nyithindo go ging'egi ni ma nyathi mapuonjo kwalo kura nade. Chips ka kech moro kawa wanyalo yudo soda koro kutero wa isoni e niang kuchocho ang' wadhi nyamo niang' mango kura. Jopuonj gi wacho ni keto yiero mar Kuppet e alap masoni dhi tamo jopuonj mathoth mawuok e gwenge kaka mago ma kura go ombulu ka koro gidwaro mondo yiero ni koro tim e kar tiegruok mar jopuonj ma Migori kama osebed ka itime e kinde mokalo. Obed kama Central e Migori County within the town kae kutero gini awendo wuoth kichomo kono bro bedo mapek ni thoth jopuonje nikech idhi tigi pesa to mar ariyo jopuonje kata mantie gi ng'ol bende ok biyudo nafasi mar wuotho mondo gidhi kono nikech bochuno ni gimanyo joma kogi kanyo. For a very long time jopuonj ma Kuria ok osebedo ka yudo representation in Kuppet because kumigo e kura bor to osebed kigoe TTC ok gisebedo ka gibiro. Koro kigole TTC chak itere 30 kilometers away. In short itemo nyiso jogi ni ok gitim nang'o ok udwa ni gigo kura kendo ok udichgi kura margi. Endo bor kabisa ne jopuonj ma far-flung areas machalo kaka Nyatheke to gi Kuria nikech distance ma gidwa travel mondo gichop Awendo bor kabisa. Mondo jopuonj go kura nyaka wawe kamigoe kura odong TTC kuma Central manyocha wanyalo chope mayot. Giwani bende giluwo ni arita margi ok dhi nyalo bedo makare e gwego mag Awendo to inya ne jopuonj bende koro bro dok e miechgi bang' gombulu e sechego mag otieno. Kaluwore gi news mabe wawinjo wan joma winjo news niang' kanyo nitie gik matimore koro wan security kaka kura nyalo dhi nyaka Moleo to samoro isenyumo kura igombo ni mondo irit results wan joma mine security mane ma wan godo midhi ketnwa e ground kanyo maonge bende stima e pawno onge stima ena pap soni kanyo en pap onge stima onge pi koro security makanyo ok ber. To nitie jok ma e boda mar Tanzania kaka Kitabaye Secondary School, Bishop Ogada Secondary School and many others. Mondia Kitabaye nyaka Migori itiyo gi siling 300. Mondia Migori nyaka Wendo itiyo gi 150. Mondi chop Soni ichaki medo 50 matiende ni Ogada nyaka Soni en siling 500. 500 ni japuonj dhi kawo kanyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend migao ma cooperatives Wycliffe Oparanya koro wacho ni piny owacho biro medo keto maini dongruok mar ohelni matindo mondo mi ochumi ma piny oger kendo ger kumano ojiwo jo kanyo matimo ohala mondo chul hola ma gikawo giyud yot e yudo omenda. Bill Gates miyo ler mathoth. Jotim ohala matindo e kaunti ma Kisumu kawuono ne oyudo thuolo mar uso kendo tudre gi jonyiewo margi. Ka giwuoyo wi chenrono, jokanyo matimo ohala matindo ne okwayo piny owacho mondo ne ni chenro makamano olandie sama kare mondo eka giyud tudruok makare. Wagone kaunti mar Kisumu erokamano nikech gimiyowa events makoro wanya interact gi jo locals mondo ging'e products ma wan go. Gimiyowa exposure makoro wanyalo interact gi jo ko wang'e ko wanyalo inua kako wanyalo konyo jok ma wuok piny jok ma pok ong'e tich wapuonjgi bed gi skills to gi marketing gi timno marketing maber nikech waloso gik mabeyo to wabed gi marketing maber wayudo ko wanyalo uso gik moko. Koro wayudo customer moko mang'eny mabiro biro kendo luwowa mondo mi wambe walosnegi gik ma gidwarogo mondo wambe wayud pesa. Kanyalore to wayude mashinde moko kendo mang'eny ma extra manyalo miyo wapuonj nyirigi mang'eny. Kane giwuoyo e chenrono, gavana ma Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o kod jatend migawo mar ohelni matindo Laktar Wycliffe Oparanya ne ojiwo jo ohala mondo ndikre ka giwacho ni ndiko ohelni e yo ma ginyalo yudo godo konyruok. Operating informally limits access to credit, limits entry into formal markets, and reduces eligibility for government and donor support initiatives. Sometimes people operate informally to avoid taxation, but really, you can't despise the hand that feeds you. In every county, there is an office of MSEA. So MSEA will help small businesses to register them, the ones that are
informal, so that now they are formalized. And when you are registered, you are given a number, and there are officers in that office to help you to grow, to start growing in a formalized manner. Gilero ni sani piny owacho keto maino e neno ni tudruok mar jo ohala ma Kenya gi pinje maoko ni kare mondo mi dongruok obed negi. We are further developing structural value chains and fostering local, regional, and international market linkages from our enterprises. Just yesterday, I presided over the commissioning of a rice milling plant in Ahero, one that unshackles our farmers from the bondage of exporting rice to be value-added far away. As a country, we are also negotiating with other countries, East Africa, although we have a protocol to access free movement of goods, free movement of people, human resource across the borders. Paranya owacho ni gitiyo kachiel gi riwruoge mopogore opogore mar neno ni rawere ma oyudo omenda mag nyota obedo gi yote chako kendo timo ohelni mekgi. They are being trained to be business people for 4 days. After that, they are attached to entrepreneurs who are already there, those who are doing business already, they are attached for internship. There is a follow-up by the Ngao people or the administration to see how they are doing their business, and reports are made to my office to see how these young people are progressing. Chenro makamano yangi ni biro timre e counties mondo mi oneni jokanyo matimo ohelni matindo yudo tiegruok kendo thuolo mar tudruok gi oganda ahinya to kod joket mwandu. Bill Gates Odwar, Ramogi TV, Kisumu. Erokamano Bill Gates kuom report ma chal kamano nyako Ramogi wadhi e yweyo ka duogo antiere kod weche mag tuke. This festive season, the open road is your invitation. Pack your bags, roll the windows down, and drive toward laughter, sunsets, and stories waiting to be told. Enjoy 3 nights of adventure and calm from Nakuru's Flamingo Field Lakes from 21,500 Kenyan shillings per person to the peaceful shores of Naivasha from 35,050 Kenyan shillings per person and the golden stillness of Elementaita from 29,400 Kenyan shillings per person. View travel, moments that matter, memories that last. Chako chon loyo dhi kajuoga, ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home, up country, to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet. It is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure, you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Ng'wono mar Nyasaye kihero wendeni bonyesa *860*419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Jochung' mag Kenya tuke mag CAF Confederations Cup Nairobi United dhi nyime gi ikruok margi matimo tugo ma Jumapil manokiny kod chieng' Ngeso kod Aman Niema ma DR Congo rang'iny mar group stage Kasarani. Timno nowito tugo mokwongo ma group stage e lwet Wydad Casablanca ma Morocco juma mokalo. Mane tim mar ariyo ma Kenya mochopo e group stages bang' Gor Mahia nosechopo e rang'iny ma kamano. Tugono biro bedo e alap ma Kasarani Jumapil. Bang'e Nairobi United biro dhi Tanzania e tugo mar adek e kindgi kod Azam. So itakuwa tough challenge kwanza kwa sababu ukiangalia standings ya group I think hao ndo na second kwa sababu walifungaza mtuni. So tuko na a big task mbele yetu kwa sababu it's a must win kwanza kwa sababu tuko home. Lazima tu showcase what we have tukiwa kwetu pia. Na pia another challenge ni a big task kwa sababu lazima to make sure tuna score because last game hatuku score. But I think Sunday will be a very tough one. Maniema, they won their first match against Azam at home, 2-0. For them to get a draw, it's a plus. They'll have 4 points. And for us, we want to minimize that. If we can get a good result to get 3 points at home, there is no halabaloo. We have to get the 3 points so that we can be in the race for the group stage. And I believe it's a team that is very experienced. They played last year Champions League, African Champions League. Kenya dhi bedo weg pacho e tuke mag pim nyamburko mag East Africa Classic Safari tielo mar 12. Tuke dhi chakore pacho ka tarik 5 Disemba nyaka tarik 13 e kaunti auchiel mopogore opogore. Moloyo derepe 60 oseyango donjo e piem makamano. Say that the 2025 East Africa Safari Classic Rally has now been scheduled to take place from the 5th to the 13th of December. And it will happen in a number of counties. The East Africa Classic leadership has chosen a route, which is going to inspire much of our tourism products, and therefore the route that the East Africa Classic Rally will take this time round from the 5th to the 13th of December will run through 6 counties. They will begin in Diani in day 1. Then they drive off to Savo, Salt Lake in Taita Taveta. Koro mogero kamano kuom bedo koda e chakruok nyaka giko mar weche manyien. Chenro en mar oimore en tich abich. Wakawo thuolo ni mar somo moko kuom ote ma bende oganda osebedo ka orona odiochieng' ma kawuono. Erokamano Atali Plista wacho no chieng' mosi kanyo jasemerata mos ni min gi kane Nyilima kaachiel gi nyithigi Sylvie gi Konso kaachiel gi Asam gineno Ramogi TV dio masendo. Kamano Atali Plista kuom ote ma chal kamano. Antiere kod ote mbendo wuok kuom Shem Otho bende wacho ni greetings Emmanuel. Lwenje mathoth mag siasa okasero. Dhano nyaka punjre kendo yudhe nyaka bed marie kik ti kodgi e siasa mar kelo lwenyo. Bila bende koro nyaka jiw motegno arita mag kuonde luto mbulu. Yiero mar koko ne oserumo. Mar ariyo
okwedo malich mokalo monj mano timne Opondo Kaluma jatelo moyier kod jopiny nyaka miluor kendo jogo mano timo mano nyaka maki kendo teri e doho. Mogik owacho ni opuoyo malich mokalo jal marito Kaluma kuom weyo tiyo gi magina kendo ne otiyo kod horruok mathoth. Erokamano Shemotho kuom ote machal kamano. Oguda Sankara Kayesu wacho ni wuod Seme ma Oguda Kayesu ka intiere Seme ma Kalda Migori ni wanjo Seme mano ng'ado nam odhi Migori piny Obatala. Erokamano Oguda. Puoch gi pak ne duond bura mar ODM kuom yombe yiero madundo. Wuon gi jaduong' Paul Nyambaga gi family ne teo mos Jaramogi TV kendo mos. Erokamano Oguda Sankara Kayesu akaw ote to kod mos machal kamano. Ginji mathoth manena gi e kinde ni. Erokamano Wino Sylvia kantiere gwenge mag Mombasa wacho ni Ching Manuel aneni eyo makare. Aloch Violet ka intiere gwenge mag Mombasa wacho ni omor ni Ramogi TV chiegni chopo kanyo higni 4 onego bedo odiochieng' makiny. Osebedo achiel kuom jogo maluwo chenro duto mag Ramogi TV. Erokamano Aloch Violet ka intiere gwenge mag Mombasa. Kumu Joseph bende wacho ni Ching Manuel aneni eyo makare mana kumu gi Joseph Builders Company Limited gintiere dala mar Eldoret. Owacho ni omedo mana kwayo mondo mi governors makaluo oyomi oganda tich kendo jiwo were mantiere kod kembe mopogore opogore kaka entiere kod Akumu and Joseph Builders Company matiyo gi weche mag gedo. Erokamano Akumu and Joseph kuom wach machal kamano. Ginji mathoth mane neno nyakwar Ramogi mag ote mabende or kaendi. Erokamano kuom kete e Ramogi TV maga mesa mar kawo weche manyien ikundi chi makawuono mane mokelo we giko. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa nen Wilson Ochuka. Ubed gi otieno mokwe.